Kawasuri nyakora mogeni riwruogo kinde pachoka Law Society of Kenya wuok tung mosuo kod apis jamin buche ODPP ewi moko kuom buche mag njore ma cheje ma itudo kod ketho mwandu e kinde ng'anyo nomaknegi. Ogai mar LSK Ketho Dhiambo e kinde twak mare machiel kachiel kod Ramogi TV olero ni apis jomin buche tiyo marach kod chike mag gayo njore ka olero ni sirikal owinjore oket winjruok makare e kinde kod rowere ma pachoka. Cynthia Onyango nigi ler mar wachno. E kinde limbe mare doho ma Kikuyu ndalo achiel bang' ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani, ogai mar doho Mathakome nopimo weng'o mar doho ma Kikuyu kod ketho kuonde jot mag obila kaka okang' mar njore mager mong'ere kaka Terrorism Act mageto ketho chenro mag sirikal kod kelo luoro e chuny oganda. Wach makama bang'e ne olu kod mako buche mag njore ne achije ma itudo kod ketho makamagi kod apis jomin buche ODPP makata kamano gie sani yudo kwet mager ewi mawachore ni en okang' mar temo tiyo kod chike mag njore mager e thiro duond jong'anyo kod jo-Kenya manyiso to e chenro mag sirikal. Kaluwore kod ogai mar LSK Ketho Dhiambo, piny Kenya nyalo kawo ndamo mar chike ewi ketho mag njore mager kata kamano olero ni sirikal nyaka bed kod neno moromo kapok okawo ndamo makamago to ok mako bura ne jogo duto ma itudo kod ketho mag bago ng'anyo. Waneno sirkal masani kawo joma ng'eny gibedo charge no. Waneno jok mowuok Mawengu moko maneno wach ni gintie ne giwang'o police station ka court no dismiss charges gino kawo gi oket gi mtoka nyaka Nairobi okel gi Kahawa gibedo charged be gi terrorism. Chik wacho ni protesters nego beni bed charged gi terrorism unless ginyalo neno koso ginyalo neno gi investigate ni ne gintie gi ne gipango mani gidwa tiro terrorism kendo ne gintie gi matimo mano ema the sole purpose. Onyiso gai mar doho Mathakome mondo kinde duto kung dhoge kendo kik pus weche ma inyalo tigo e mako buche magina taro mag chik. En be ong'iyo gima owacho kapok owacho because ineno kaka sani timore ji wacho ni ne gikawo kiuno gite ema giluwo. To wawacho ni kata ka mane gima wacho ok en the right direction. ODPP ok nyal wacho ni en okawo wach mane CJ wache momiyo koro charge jite gi terrorism. Kaka wono jatelo ma pinyo wacho ni charge jite gi mada be obo kawo kamano otim kamano mago owuondo ji. Oyango ni buche mag njore ahinya to mago mag terrorism gin buche motegno kendo tiyo kod gi rodha kelo picha mar ni piny Kenya en piny maonge kwe kendo ibuono chik. Onyiso sirikal mondo kawo ndamo achiel chien kendo par midhiero mabiro gi buono chike mag njore. Kiwacho ni nitie gi terrorists mang'eny e pinyu, imiyo inyiso investors kiko bi e pinyu kich pinyu nitie gi terrorists. Inyiso international countries omiya travel alerts ni Kenya mantie gi ji ma terrorists mang'eny, the larger impact magibo timo e tourism e country wani ok gipar kaka bo affect international relations. Ogai mar LSK Ketho Dhiambo bende owacho ni kaka riwruogo kinde gibiro dhi nyime kod chung' ne joma omaknegi bura e doho kendo buok mimiyogi ok biro nyago lemo. To wacho ni wan wachung' ne ji te. Ok wachagua ji mwatiyo to kata chik wache piny ni ji en innocent nyaka kote mowach ni en guilty. Koro ok gin magiwacho ni jogi okwelo ging'eyo nade ne gineno gi ne gintie gi evidence mawacho kichwase neno serikal kamako ji to tero gi ji ne charges then courts wito oko. Apis jomin buche ODPP kata kamano omako chung' ni gin ne gimako buche makamago kaluwore kod wach ma ogai mar doho Mathakome nowacho kaluwore kod ng'eyone mar chik kod okang' mar temo kelo arita pachoka to ok kaka okang' mar dewo duond jopiny maseyo sirikal. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.